Kanyo mag bunge la mwananchi kata bunge la wananchi e kaunti ya Homa Bay oyiero apisi machielo manyien ma koro gibiro tiyo godo e neno ni chenro mag dongruok chopo ne jopiny e kaunti no kaka owinjore kod kony e kedo ne ratiro mag jopiny. Opisigo magichuogo okelo kanyakla kuonde chung' ute buche duto mantiere e kaontino ma gibiro bedo ka gimenyogo kaka sirikand kaonti chwalo chenro mag dongruok ne jopiny. Jawach e lo bunge la wananchi Oloo Gor wacho ni dwaro margi en neno ni mwandu mag jopiny oriti kendo otigo makare kendo mano en achiel kuom gigo ma gibiro menyo motelo ne yiero mag 2027. Bende gikoni bunge la wananchi ok otenre korka siasa moro amora kendo gibiro bedo ka giketo sirikal ma kaunti Homa Bay tesre e neno ni gichwalo dongruok ne jopiny. Ma wan e kaunti mokwongo kawuono. Wadwaro ni resources mag jopiny obed protected nikech waseyudo ni e kaunti wa ka tij MCA mar oversight, legislation to gi representation ok wabedo represented kaka chik dwaro. Ler mondo gigo nowuotho e counties te ma Kenya ka mondo mi ong'e ni jopiny ema nigi teko. Koro gik mane oketonwago emomiyo wabedo ka kendo wakwayo jotelo duto ni mondo ging'e ni jopiny ema nigi teko ma gik ma giwacho ema onego timnegi kendo ginego bedo ni ipenjo gi gik moko kapok otim. Wakwayo kwe e bunge wani. Wakwayo jasiasa moro amora kik gol koko kendo kik yware gi jobunge modong'. Gimomiyo wachung' ne jopiny, jopiny ge machal ni wa ondikowa. To gindikowa ok chulwa, gindikowa mondo waked negi. Ka gimoro timre marach e kaunti, to waneno kaka wagolo duondwa ne jopiny mondo omi gima timre marach no timre maber. Gindikowa mondo mi kiyiero to wapuonjgi wabe wajiwgi mondo kiyiero kata jatelo to yier jatelo madhi tich ok jatelo madhi chiemo.